Maching kino nyako Ramogi, jogo mane yudo hinyruok kaachiel gi mane wito anyuola gi muoch mar maruti manotim kod kweth njore makoch mar Al-Qaeda higa mar 1998 pod manyo ratiro. Kane gichopo e komiti mar Senate, oganda go ywak ni monjno noloko ngimagi kendo mayo gi nyalo mag manyo kaka ginyalo dak. Kata kamano higni 25 tok monjno, moko kuom giwacho ni pok giyudo konyruok kowuok e piny owacho mar Amerka. Komiti mar Senate osingo sundo piny owacho mar Amerka mondo chul oganda gi. Komiti no biro pedho lipodgi ne Senate tarik 26 dwe mar 9 higani. Monj ma kamano notimore mbetre ma Amerka kane pod e chuny boma ma Nairobi. Thank you, Senator. As we continue. Thank you. MRF was giving us a medical which was terminated after 3 years. Operation Recovery gave us some counseling which was terminated after 3 years. I can't recall the others who were there, but the other assistance came to end after 3 years. The American government gave $47 million towards rehabilitation of buildings and businesses, but not lives, mark my words. Rehabilitation of buildings and businesses. And we, the victims, for the last 25 years have been greatly discriminated by the American government. We have never received any form of compensation. Hata kujua aidha serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ilikuwa najua ama haikuwa najua. Hata kujua aidha serikali ya Amerika ilikuwa najua ama haikuwa najua. Kwa sababu mlikuwa matajiri, mmekuwa masikini. Joale Chiromato